igni machien ng'anyo makamani kichun jogo kuma bende napango rapar mano mar Sabasaba notime nade to ere kaka inyalo pime gi masani ng'anyo manyoro if at all ne nitie ng'anyo or jomoko noluongo ng'anyo ne ok opogore ahinya gi manotimore 1990 kata man nduko wacho ni waluongo 97 ka fight for katiba manyien nekech chik ma pod itayo go ng'anyo nyaka sani en chik manolosi ga 1952 the Public Order Act to chik no pok oloke ahinya mondo obed chik manyalo tiyo maber e bwo chik maduong' ma wan go sani ni katiba mar 2010 koro yudo ni nitiere weche gik moko manie chik mar 1952 ni ma ne jo wagundo ketu nekech ne nitiere luoro e kindgi kibaji e kindgi gi jorotenge ne gin jok molos negi kuonde monego gidagie kane pok obiro kane wago mbaka kaka kedhi Kiambuka kikala ka wasukari to kore nena puothe nekech wasunge notimo kama ni puothe kato jorotenge biro dak e town as a source of labor kore yudo ni emomiyo chik moko ne nitie ni kanyaga trespass nitie kuonde mane ok onego idhiye kipande machon mane chiegni romo gi gaset kama ni ng'awo mane agoko kama ng'ato nyalo neni gi chien ni machacha ng'ama kama to nego bede e zone makama. Koro mago mana achiel kuom chandruok mantiere Kenya ka. Mar ariyo en ni yes ng'anyo en gima ber kendo en jukumu mar sirikal mondo orit jo ng'anyo. To nekech culture ma wan go mwasebedo go nyaka ne wachak ng'anyo in the 90s nyaka ne jok manotelonwa kedne uhuru mar Kenya ka magi gol Kenya e lwet jo wagunda pok wabedo gi culture ma ji nyalo ng'anyo e yo mokwe ma police kow ji kama giwacho ni gidhi ng'anye no magi tiek ng'anyo magi wacho ni wagoero kamano wasetero ote mane wadwa chopo. Koro mano is part of the problem manya neno nyoro ni historically king'iyo ndalo machon pok wabedo gi culture mar ng'anyo. Mar ariyo en ni sirikal be osebedo ka wacho duol mopogore. Inyalo paro ni kane ji dwa dhi e ng'anyo mar 25th June to Regional Police Commandant ma Nairobi miluongo ni Mr. Seda owacho no oseyudo notice ma owacho ni sirikal opuodho ng'anyo no. Ka jawuoyo mar sirikal Isaac Mwaura duogo wuoyo to wacho ni gimoro ng'anyo dhi onge Nairobi ka. Ng'ama dwa paro 25th June otim gino dalane. Koro ing'eni ji ariyo gite gin jo sirikal. Koro ikia ni ng'at mane me duonde ibiro winjo to ng'at mane ma duonde biro tiyo. Ka koro nyochopo rapar mar Sabasaba be nyachaka winjo mchanganyiko no. CS mochung' ne interior mabe osiepna kabisa at a personal level Bwana Murkomen wacho ni kata kudhi ng'anyo tu ng'anyi gi kwe ting'eni mane ng'amo chung' ne arita mar Kenya. Koro wacho ni okay samoro idhi yiene ji mondo dhi ong'any ka piny ru to ayudo polise ko dino ndara te madonjo e town. Koro wacho ni okay is it ni minister mochung' ne arita kwe no kia mpango ma police nigo ni ok gidhi yiene ji mondo donje town. Koro mago te kelo confrontation manyine no nyoro cha nekech inyalo penjo ta what if jogo no oyienegi mondo ng'any bedinie tulo go nodo bedo bedinie turo dukni moko manotimore do Isambuka dino bedo koso magi to koro bedo nekech ji owang' nekech odinegi yo mondo kik gidhi kuma ne gidhiye. But of course waseneno in the recent times bende ka jo ng'anyo moko nigi paro mar inyo jowetegi. Inyalo paro ng'anyo mar higa tarik 25 dwe mar 6 report noduogo wuok ni joma mine mang'eny mamoko kuomgi ne ok owuok oko nomak gi thuon. Iyudo ni joma dukni mang'eny man kata wuon aseneno area mar Race Course Road o TC kanyo dukni mang'eny nowe nono ka jok ma iluongo ni guns gi odonje dukni gi oturo. Nyoro gaset makawuono
kana ng'iewo gokinyi tang'iyo taneno jang'anyo moro moting'o pala. Pandalot. Oting'o pandalot. Koro ing'eni sama ng'ato oting'o pandalot, ing'eni ng'ato nyalo bedo gi pala to oting'e ofuku. Onyalo wanyo ni an adhi ga ot modeko, samoro pala ni anyalo konyorago ka ng'ato monja. Lakini moting'e ndara, mani ing'eni ng'ama ok nigi paro maber. Nakuru kocha, be naneno ng'ato e gaset ka, koting'o kidi maduong' kabisa e lwete achiel. To machielo boting'o pala. Koro ing'eni mano ng'ama koro ok chik orito, nikech chik mwawacho mar katiba 2010 ni, Article 37 wacho ni gikwe ma ok iting'o sila mora mora. Koro in ng'ama ok jamaundu, idwa mana chopo oteni ne josirikal ma in go gi wach. Koro mano benie iye ka. Koro wan kaka jok ma kedo ne ratiro mag oganda, nyiso ni wan gi tich matek ahinya. Mokwongo mar puonjo jopiny ni kidhi ng'anyo to mae kako nego irwakri, mae kako nego itim gigi ma ok ikinyo ng'ato, ma ok idonje biashara mar ng'ato. Wan kendo gi tich maduong' ahinya mar ng'iyo ni to chik mane olos ndalo wagunda ni mitayo go ng'anyo ni, ere kaka wanyalo loke e yo ma ok omaji ratiro mag gi, kaka Mheshimiwa Esther Pasiti temo timo cha, but en chik madwaro aloka, nikech ok en chik ma dhi kanyakla gi chik maduong' morito piny masani. Erokamano ahinya. Hakani Oscar nyine gi wang' machal nade? Anto anene mopogre matin ni